neni gipogore tije e yo makare kaka yo mar tieko dhungruok mag buche e doho kaachiel gi miyo ratiro jogo ma ochualo ng'ur magi e doho. Ma kwayo mogol kod ogai mar doho Ogai Koome kinde mane oyawo nyasi mar dhialo tich maber mar joyal buche e boma ma Nanyuki. Koome oyango ni nonro nyiso ni doho ok osebedo kapogo buche marom ne joyal buche. Koome olando chenro mar winjo kendo ng'ado buche e bwo ndalo machuok, kama wacho ni gichano winjo kod ng'ado buche maromo 86,854 kochopo giko dwe mar auchiel mar higani. We are looking forward to how Kenyans can be able to file their cases, and immediately we give them a date for hearing, and within 3-4 months we finalize their case, and within 1 year we have finished their case. Because no Kenyan wants to come to court year in, year out for their cases. But we seek cooperation from Kenyans because we have identified some of the bottlenecks. The reasons why there is backlog is because they file cases and they don't want to prosecute them.